ni unit cost analysis ni nyathi ka nyathi mondo som junior matieki higa ka higa wabro dwaro pesa di to pesa mwabro dwaro ni sirkal nyalo golo adi ewi pesa no to modong ma oko moko nyalo golo ni skunde gide yudo kure mondo wabere beda open te to bro miyo jopuonj tabu gi jonyuol jopuonj samoro go yudo ni 15,000 ni mondo wa meet objectives mag CBC pesa ni ok ni rom koro to sirkal mindo wacho kocha ni kik gol pesa mora mora an gima aparo wach registration no taneno ka ok en gima kare but wabed thuolo mondo sirkal okongo wach nuon how much does it cost school in Nairobi for instance kaka koro Olympics how much that is cost a school in Muhuru Bay a school in Garissa mondo run successfully CBC program at junior level to meet the objectives. What say the unit cost? Manya pinya kanyate. Then sirkal bro wacho nwa ni wan kaka sirkal. Wanya lo bolu pesa mkama. Nitie basic things more expect ni kuro sani. Kaka kuro kiwe uniform. Uniform no gima important. Mwende kubedne kaka jonyolo kawe no. Gini kawe ya kawe. Unego wacho nwa. Another important thing. En lunch program. Mar CBC. Ana oka expect ni jo CBC gi. We odwa keto gengwet na dog dala manyo. Lunch. Sabere. Unego gini wayud program re school ka sirkal onego wachi ni to pesa ma gigolo 15,000 ni nyithindo chiemo ma nyithindo chamo lunch time ni iye ka koso onge onge jonyuol nyaka bed piny ma panga ka nyithindo chiemo mondo we save time gibed gi thuolo mar yueyo sama gine break mar lunch no and I would recommend ni school ka school however simple gilos some lunch program moro pro konyo nyithindo ma nyithindo at least bed gi thuolo maber mar somo koro gima duong' ahinya jois ni sirkal ye pok omiyo information moromo momiyo kata penjo mipenja ni dang'o ok anyal duoke conclusively nikech pok wang'eyo ni wadwaro pesa di ne nyathi ka nyathi higa ka higa mondo som junior matieki. Frederick Skokako